Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to chako uso chae. Kochako miyo jowa poison. Ere kaka ng'ato nyalo wa Burundi kawuono to en hoka e chuny Kenyatta Avenue kacha. Be wan gi process matimo ne ng'ato registration ni in ya kanye kata ka jo Burundi nitie gi haki mar biro uso ka. Ere kaka onyalo bedo ng'at ma onyalo ng'eyo, wang'e background ne. Kata in sani kimanyo tich, timanyo DCI clearance. Ang'o me jo oko to kumanyi clearance kata ma jo piny kata ma jo Kenya. Ang'o mono koda ng'e jo oko, jo Kenya modo ng'e. Koro Nairobi nyaka tinwa, kech aparo ni kok watimo gik mang'eny mondo walos Nairobi otinwa, to wabedo kok gwandore samoro wan ni governor rach, kech aparo ni sani be governor bedo marach, lakini wan kaka leaders be wasetemo hold it to account. Be wasetemo kete piny mwanyise ni governor nyaka iti kamae. Kech samoro iyudo ni kata mana i assembly kanyo, political parties are too strong. Ok inyal bedo gi duol maduong', kech ibo nyisi ni chama wacho ni Mayo. Kikikel tungri mang'eny. Okay. Governor, lieko wach mar jatend piny gi gik manchane timore, miwacho ni golo jatend piny was not the best decision. Ini wuon, kane pok kasenchi ng'anyo mar Gen Z ni ne chakore, makoro dwa mako mach. Nindiko, ma jomoko wacho ni Robert Alai gin e jok makoro ng'iew gi sirikal, mondo